kuyasikiza. Maromo nyithindo 10 masomo e skunde mopogore opogore e kaonti ma Kisumu oseyud gi midusi mar COVID-19 e thuolo mokalo. Elijah Oyola, ma en apisa mar Migago mar thieth, olero ni kwan ma kamano biro tok pim ma Migago mar thieth notimo e kaonti ma Kisumu jumbe 2 mokalo. Pim notim ne jopuonjre mawuok e skunde mayudore e sub-counties mopogore opogore Kisumu nikech medruok mag tuoche mag athung'a, wich bar kod moko e skunde ma alworano. Oyola nojiwo oganda mondo okaw chanjo kod medo rito chike mag kedo gi landruok midhusi mar korona ma koro thoth jopiny nenore nosejwang'o. Nyithindo ng'eny gi ka nwapimo to nwayudo ka nigi tuoche mag athung'a gi mar malaria. To manwapimo mar COVID to nwapimo nyithindo madhi 20 kende. Koro e Seme sub-county nwapimo nyithindo 7. To kuom nyithindo 7 manwapimo gi, 4 nwayudo ka nigi COVID. To kawaduogo e Kisumu Central gi Kisumu East ka, be nwachak wapimo nyithindo moko madhi 13. Kuom magi ka nwapimo to 3 nwayudo ka positive. Wan gi ji 10 ma waseyudo ka positive. 7 nyicha wayudo Seme to 3 wayudo e Kisumu East koni. Kaluwore gi pimo wapimo ni wasefwenyo ni COVID pod nitiere. Koro